Nyakwaramogi Ajwang' ochopo kanyo sa 7 mar odiechieng' kamoro amora ma intiere. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi neno weche manyien mag migago moikoni kawuono ma en chieng' tarik 27 dwe mar 12 higa mar 2024. Waikoni mathoth matimore pacho kae kaluwore odiechieng' ma kawuono bende piny Kenya ochiew koda kuyo kaluwore kod tho mano mar jatugo mane tugo ne tim mar Kenya mane tukego mag volleyball. Ka jotelo mopogore opogore moriwo jatend piny Kenya William Ruto otelo ne jo Kenya e chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mar Janet Wanja mowito ngimane otieno ma piny orugodo kawuono. Mago kaachiel kod mamoko mathoth waikoni e weche manyien mag migago, to mokwongo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Jatugo machon e tuke mag volleyball Janet Wanja owito ngimane otieno manyoro kokalo kuom tuo kansa. Oganda ochopo karomgi e chenro mar keyo thieth gi ndikruok e okumba thieth mar SHA e skul primar Manina Alego Usonga. Riwruok makedo ne ratich oganda KNCHR dwaro mondo sirikal onon matut wach mar lal jopiny masani medore e pachoka. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni neno weche manyien mag migago odiechieng' ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Parni nyalo tudri koda kindikona kokale namba mar ote machuok 236000 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Wachako kod weche mag lit kaachiel kod kuyo kama jatugo machon e tim maduong' mar Kenya tuke mag volleyball Janet Wanja owito ngimane. Wanja osebedo kanigi tuo kansa mar kedhno kano wito ngimane otieno manyoro e ode manitiere Nairobi. E ote mare e mbui mar Facebook otieno manyoro, Kevin Kimani ma en jatuk adhula kendo owadgi Wanja nogolo lipot mar tho jatugono ma osetugo ne tim Kenya mano Malkia Strikers kaachiel gi tim mar Kenya Pipeline. Jatugono ma en jahigni 40 noyudi gi tuo mar kansa dweche machuok mokalo bang' wuok e tuke mag Olympics mane obagi e boma ma Paris. Jatend piny William Ruto otelo ne jo Kenya duto e paro Janet Wanja ma bende notugo ne tim mar KCB e kind higa mar 2004 gi 2005. Ruto e ote mare ne olero ni Wanja ne en jatugo mane nigi mich gi luor kendo noting'o nying Kenya malo e tuke mag volleyball. Omedo wacho ni Wanja ne en jatugo mane nigi chia kendo ne tiyo matek mar konyo jotugo wetene. Jatend piny ochwalo kuyo ne familia mare e kinde ni mar kuyo kosingo ni chieng' moro achiel wabiro loyo tuo kansa. Nyakwaramogi Ajwang' wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mar jatugo marahuma ma tukego mag volleyball Janet Wanja. Wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. Familia mare bende waoronegi ote mag kuyo kaachiel kod lit mar Nyasaye hogi e kindegi magintiere kama tek kata magintiere kuyo. Kawadhi mbele weche mamoko en ni Attorney General Dorcas Oduor kaachiel gi jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi obago odiechieng' mar chiwo chenro mopogore opogore ne jopiny e skul primary Manina ei Alego Usonga. Moko kuom chenrogo en kama oting'o kao opande, ndikruok e bwo okumba mar thieth mar SHA kaachiel gi chiwo thieth manono kaka nono chal mar tuo kansa e dend ji, komo nyuol kod mamoko. Chenro makama orwak gi jopiny kendo jopiny onyiso mor margi ni mar kawuono okelnegi chenrogo machiegni kodgi. Jagoro mongirore migao mar arita Raymond Molo bende ochopo e chenro makamano ka bende igeno ni jotend migepe 4 biro riwore gi jo Alego e chenrono. Health services, one X-ray, one called consultation rooms, and the patients are being attended well. We are very grateful. Registration kakamag SHA very important. Nikecho konyo jomang'eny winje ga winja today ginwange okelnigi doorstep. Kendo konyo wamama sana manyo kudokoti wengine kod joma winje ga winjo kudokoti. Other services ma wan go maduong' ma ji dwaro gin kaka ID card, passports and any other document makonyo ji mbele.
sana job creation areas. Wamora ahinya nikech service mana yudo kawuono en mar certificate mag good conduct kendo services mokel ka mag health girigo maru nyithindo kao ID, nyithindo kao birth certificate, jomoken kao marriage certificate. Kendo wamora ahinya nikech magi madhi konyo rowere, magi madhi konyo oganda, madhi konyo ojende ka gidhi manyo tich. Certificate mag good conduct no ng'at kowuok ka to dhi yudo tich kokocha. Kwayo manyalo koyo sirikal ni sirikal omed mana kelo tich kendo omed mana kelo dongruok e mashinani ka gichako magichako matini wamedo mana kwayo ni gimed dhi mbele to gikel kony mang'eny Siaya County. Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere ni Shofco geto mariwore kod tend kaunti ma Homa Bay e gero kuonde jot ma joma otony e lwenje mag udi kod kit chwecha. Director mar riwruogno Kennedy Odede owacho ni chenro makama en mar konyo e kedo kod lwenjego ma sani medore okang' mamalo e gwenge ma Nyanza. Odede okwayo oganda mondo ohinya bedo kod twak e kinde ma pogruok mar paro neno e kindegi mondo okonya e kelo kwe. Governor Gladys Wanga and us, we are working on building safe houses where women and girls can go. Those who have been abused, to get a place that they can get legal support, help them to start businesses, and just give them a space where they can also have psychotherapy, right? Helping them and go through what the tough life they've gone through. So a place that can see as a refuge. So we hope that one is starting early next year. Governor has been so supportive on that. Jokenya 82 oselala e yo ma ok ler chakre dwe mar auchiel higani ka nyaka sani kwan jokenya 29 pod ok ong'e kama nitiere. Ma en kaluwore kod riwruok ma kedo ne ratich oganda KNCHR makoro dwaro mondo sirikal onon matut wach mar lal mar jopiny masani medore e pachoka. Wach ma osir kod riwruok mar okinde LSK makwedo gai mar obila Douglas Kanja kuom wacho ni gionge tudruok moramora kod joma osebedo kalal ka oparo ne Kanja ni migao mare ni kod tinga marito ratich jokenya duto. To kaka Simfros Okinda lero, riwruogegi koro dwaro mondo sirikal owe thuolo ng'ata ma gin godo e tok chik kata tergi e doho poni gin kod bura. Hanya kwa Ramugia Jongwa goyo musainya kanyo Simfros Okinda okokelo no asigana makamano kata kamano wang'eni matut wabobedo ka waneno e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Ka wadhi mbele ni sigana mag lwenje mag udi kod kit chwecha osebedo moko kuom sigana makelo pek kod lit mathoth e chuny oganda ahinya to ne jogo mosekalo e midhiero makama. Kuom kinde malach, lwenjegi osebedo ka neno ni hinyo joma mine kod joma chuo kende ka wich wil kod pek ma nyithindo kaloe e kinde ma jonyuol ni kod lwenje e Kenya. E sigana makende otieno makawuono, jafambo marwa Cynthia Onyango kolonwa sigand rawera mane odongo e Kenya mane nitiere kod lweny. Seche moko no nyalo biro kono mama ni ok adwa chama alot, adwaro gima mit. To gima mit ni kata ka en omena kata ka en gweno ring'o, nok ichiwo pesa mondo iwacho no dhi onyiew go chiemo ni okel ang'o tedi. Kata ka ninyise ni adwa dhi skul idwaro pesa, to onyalo koni ni an sombi ok bi konya. Koro nigoye kaneno to ne en gima lit ne chunya ahinya ka ng'ama pod tin. Koro ambe seche moko mirima maki mi wach ni to koro anang' natim nang'o. Oganda jo Abaluya mawuok e dhot mar Maragoli nobago budho mar tipo mar dhialo higni 45 nyaka ne gichak timo nyasi mar Logoli Festival, nyasi ma bende gitimo kaka yo mar kelo oganda jo Maragoli kamoro achiel. Giwacho ni kata obedo ni Kenya nitiere gi dho udi modhuro, gikwayo oganda jo Kenya mondo orwak kido gi timbe mag dho udi mamoko, gino ma bende biro kelo oganda e piny mangima kanyakla. Jafambo marwa Linet Undi miyo waler mathoth.
Kinde duto, oganda iyango kaluwore kod kitgi gi timbegi. Ka oganda Baluya iyango gi goyo tenga mochuo chieng'. Ne en nyasi mane oganda mawuok e dhot mar Maragol dhialo higni 45 nyaka ne gichak dhialo nyasi mar Logoli Festival. Oganda nopong'o e alap Mambale kama ne gidunyo miel kachiel gi nyiso mich mopogore opogore. Giwacho ni kaka oganda mawuok e dhot mar Maragol, sa oseromo mondo sirikan kaunti ma Vihiga osidh alap Mambale kendo timne lokruok madhi kelo dongruok e alapno kamoting'o timo lokruok ne udi machal margi koro rach mokalo. This ground must be declared and gazetted. The resolution must come from the county assembly to move forward. Tumeona kila mwaka tunakuwa na Maragoli Cultural Festival, tunakuwa na Banyore Cultural Festival, tunakuwa na Hamisi na tunakuwa na Terik. Na sisi tumeona hii tukiendelea na hiyo mpangilio, tunaona sio mpangilio mzuri. Jotelo mochung' ne weche mag kido gi timbe owacho ni ok gibilinge kinde ma irocho ratich jomamine kendo gijiwo oganda mondo jiw telo mar jomamine pachoka. Gender equality, sisi kama cultural leaders hatungependa kuona ya kwamba akina mama wana dhulumiwa ama tuseme they are being discriminated. Joten migepe Musalia Mudavadi mane oyuore nyasino nogolo siem mager ne MCS mayulo kendo keto nyawo e tich kar timo dongruok e kor gwenge. Nyinyi MCS mukiangalia kwa functions za sheria ya devolution, mutaona kwamba mambo ya ugatuzi is a devolved function. Ni function ambayo imepewa serikali za ugatuzi. Sasa wewe unakuja hapa na wewe ni MCA, haujapitisha budget kwa county assembly, unasema Musalia tengeneza. E kinde no bende no jiwo jotelo mawuok pachoka mondo osir migosi Raila Odinga e manyo kom mar AUC kowacho ni mano en achiel kuom yo mar kelo dongruok ne oganda jo Kenya. Ndugu yangu Osotsi, tukisaidia Raila, tukishikana na yeye ili apate nafasi ya kuenda kwa AUC, it is not conditional. We are supporting him because he deserves it. He's a capable Kenyan and he has something to offer to the people of Africa. Jochiw thieth bende notiyo gi thuolo makamano mar ndiko oganda e okumba manyien mar thieth SHA, okang' ma bende nosir gi Mudavadi kowacho ni owinjo jogo mane omi thuolo mar ndiko oganda e okumbano omed mahino mondo oganda oyud thieth samo winjore. Wale ambao walipewa jukumu la kuwa 100 people in every county or every constituency wakusajili watu. We have to be serious. Wale healthcare workers, let us register our people, because if we do not get them to register, our hospitals will miss facilities. Gijiwo oganda mondo par matute wi jotelo magidwa yiero e yiero mabiro e 2027. Ya kusema mtachagua viongozi na nini, you have your time. You have your time. Focus. Study them. Look at them carefully. Don't be cheated. Musidanganywe. Kura si kesho. Kura si kesho. Kura ni 2027. Linet Undi, Ramogi TV. Nyakwara Mugejuang e kinde mano achako weche manyien mag migago anyisi no doching makawuono piny Kenya ne ochiwo kod kuyo kachiel kod lit kalure kod tho mano mar jatugo mane tugo ne tim maduong' mar Kenya e tuke mag volleyball mano Janet Wanja mano wito ngimane otieno ma piny orugodo kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto notelo ne jo Kenya duto mano e chwalo ote mag kuyo kachiel kod leta. E ote mar jatend piny owacho kanyo ni Wanja ne en jatugo mane nigi mich gi luor kendo noting'o nyaka nying Kenya malo e tuke mag volleyball. Ka bende no dhi mbele ko chwalo ote mano ote mar jatend piny Kenya William Ruto mano ne familia mar Wanja mano wito ngimane odiochieng' makawuono. Wacho ni Wanja ne en jatugo mane nigi chia kendo notiyo mateka mar konyo jotugo wetene. Ahinya te kinde mano tugo ne piny Kenya ocholo kuyo gi lit mare ne familia mar Wanja e kinde ni magin gi lit kod kuyo.
Bende jatend piny owacho ni chieng' moro achiel wabiro loyo tuo mar kansa. Kalon ni jatugo mano Janet Wanja mane tugo ne tim maduong' mar Kenya nowito ngimane bang' bedo kata bang' noyude kod tuo mar kansa, mano kansa mar kedhno mane entiere godo. Kansa makamano noyude godo mano ndalo machuoka mokalo. Mano momiyo nyaka sani pod wamedo chwalo ote mag kuyo kachiel kod lit ne familia mare. Ka bende wakuo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Nyakwara Mogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo e weche manyien mag migago odiochieng' makawuono. Kata kamano asoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa e Facebook kama wantiere achiel kachiel. Wycliffe Ogutu ng'isa ni Joyce an Wycliffe Ogutu mar Gikomba to an kodi nyaka giko onge ringo. Mitna duwa to gona mos ne familia mar Wanja kuom wito ngimane. Wan kanyakla e kuyo to sirikal onego ochunguza wach mar abductions. Evangelist Dana Wodo Muya bende wacho ni Joyce Merry Christmas oganda Nyasaye. Flozianet bende wacho ni nweyo makare ka entiere Siaya. Jako Uma wacho ni nweyo makare. Oginga Francis mano wuoda Marindi Kanyada wacho na sedonje chenro kan Marindi Homa Bay County. Rwakna babana Oginga Orinda kod mamana Melda Oginga kagina Marindi Kanyada Homa Bay. Nyakwara Mogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo koda e kinde madhi mbele kod weche manyien mag migago. Akawo mana yoyo madundo gi sani kaduogo tadhi mbele, kik idhi mabor. Anza mwaka na View Travel. Join our exclusive Cape Town trip from 13th to 17th January 2025. Discover Table Mountain with a breathtaking cable car ride. Explore Bo Cap, Chapman's Peak and Seal Island. Experience the Marine Big Five in Hermanus, hike Lion's Head and enjoy tandem paragliding over the city. Enjoy this and more in 5 days starting from $1,580 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on View Sasa. Huyu ni mume wangu, John Dennis. Yeye na mimi tulihusika katika ajali ya barabarani. Ninachokumbuka ni kusikia breki na mgongano. Mume wangu alikuwa kwenye sakafu ya matatu huku mkono mmoja ukining'inia kwenye kiti kimoja na alikuwa amepoteza fahamu. Hivyo nilijaribu kumuita na kumgonga mpaka akazinduka. Basi alipoamka aliniambia sisikii miguu yangu. Daktari Okanga aliingia na kutukusanya chumbani na akatuambia Dennis hataweza kutembea tena. Ilinivunja moyo kwa sababu amekuwa mume wangu kwa miaka kama 12. Kisaikolojia siko sawa. Nafanyiwa ushauri. Kuwa mlezi mkuu si rahisi. Punguza mwendo. Mwendo kasi unaua.
This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Jwang' wadhi mbele kod weche manyiena mag migago. Rawere moko mayande olal e kido mar kuoto kuong' e gwenge ma Nyahururu ne ohingo nyasi margi mar sikuku ka giyengo kendo loso kado mar ringo kaka okang' makonyogi e yudo chiemo makare kendo makonyogi e kedo kod midhiero mar kuoto kuong'. Kaluwore kod Laktar John Angera manotelo ne chenro makamano, wacho ni magi timo mondo okony rawerego puonjruok kata puonjore yengo kata yango jamni kaka tich makare manyalo konyo rawerego yudo tich machik opuodho. Chenro makama bende osekelo moko kuom lokruoge mabeyo ma osebedo ka yuayo raweregi e tije makamagi makoro konyogi e bero ngimagi mapile kendo kelo tich mayot e loso ng'iyo e kindgi kod oganda. Na tumefurahi kwa sababu ya kukusanyika mahali hapa. Hii kikundi hata imenea, tumeenda Sigona, tumeenda kule Egerton. Tunataka kuenda hata Kenya yote. Na ni ombi kuu yangu hata nikianza hii mambo ya kwamba like-minded people are to support. Na kama siku ya leo tumekuwa tukiwafunza namna na njia za kuishi kama mwanaume ambayo anajisimamia na kujitegemea. Kuna mambo kadhaa tumewafundisha kuchinja mbuzi, tumewafundisha kupika chapati na hata chakula zingine ambayo ni ile chakula ina umuhimu kwa mwili wa mwanadamu. Wengi wao wamekaa maisha ile ambayo hiyo ni mambo mageni sana kwao. Wanawaga nyama kwa butchery na hata ukiwauliza anasema kwa wamewahiona tu nyama imekuja imechinjwa. Kwa hivyo mambo haya wakisoma ni watu wanaweza wakajisaidia kwa njia zingine. Kwa vijiji sana. Madhi ameenda, mzee ako hapo na ni mkonge. Unaona sasa hapa akifunzwa kupika mzee ama madhi ni mkojo hata lala ja. Kosi anajua nini kupika. Yaani hiyo kitu itawasaidia sana. Gwenge mago Yugis e county ma Homa Bay higni mathoth mokalo ne ni kod kar neno winy achiel kende e piny Kenya mane nitiere kod winy mag mbusi kata white pelican. Kata kamano ne gidara kaluwore gi jwanga mane ojwang'go kar neno winyno ka pek ma ikelo gi lokruok mar futo mar yamo bende ne omiyo winy odara. Jogweng' mar Akewa kama ne en kar neno winygo ne nitiere ywak ni nyaka ne winygo dara ber mane giyudo e kindego sani olal ka gin gi geno ni piny owacho biro timo duto mar neno ni alworano bedo makare mondo oywa winygo kendo.
Mae chal mar geti mana nitie kaneno winy ma Oyugis kata Oyugis Bird Sanctuary manitie gweng' mar Akewa e location ma Kanyangwe ka chud bura ma Kasipul. Chal mar geti ni gisani nyiso ni kaneno winy manoting'o winy ma ong'ere ni mbusi kata white pelican osebedo ka ojwang' kendo bol kuom higni mathoth. Lamek Oyugi jadak malura ni wacho ne winy mag mbusi ni thoth mokalo e kaneno winy higni mag 90 kendo ne en kama ni uriti to kata kamano pek mikelo kolokruok mar futo mar yamo kod chenro ma jodak e alwora ni ne timo ne omiyo winy gi ok ochako dar mos. Kae kama wadake, kae kama onyuola, ma kano nyuola tayudo ka winy miluongo ni mbusi ne ni ka. Mbusi gin white pelicans gi kisungu. Ne gin ka kendo ne gidake yien mane ni ka, yien ne ni ka gi madongo nyaka higa 90 gi wiye. Kochopo around 95 to ne nitiere development mane okel kan nochielo go ka nochiel kar kam kanidwa pidh rech gi ministry mar fisheries. Koro jok mane nitie manodak machiegni kagi moko ne interfere gi environment mane gi enjoy mane gidake ka. Yien moko bende ne otwo, moko bende nogore piny. Koro yien nodong' matin. To dak machiegni bende manochorore machiegni ahinya gi kama gidake nomiyo nitie interference. Koro gotieno samoro ginind maber. Koro kae bang'e no to gidar. Kaluwore gi jogweng' mar Akewa, kar neno winy ni kod jende madongo mane gikonyorego kendo thidhna mane ni ka ne miyo giyudo pi mayot. Ka sani to mana winy mamoko ma bende ok nyalo ywayo wang' jolimbe ema sani koro dialo ka jopiny bende oyudo kama koro ginyalo lage jambgi. Lamek pimo kit kaka ne winy mag mbusi odak ka jopiny bende ne yudo ber e kinde ma winy go ne nitie. Gin winy mane biro kaeni e dwe mar 6-7. Koro gibiro to ginyuolo tong'. Ka ginyuolo tong' to tong'go gibutno to tong'go tore gibedo gi nyithindgi. Koro chakre dwe mar 6 nyaka dwe mar 10 ne en breeding period margi. During that time jothurwa ka diere kanyono ne pidho njugu mang'eny. Njugu ni pidhe puothe man kagi mondo giyud husk mag njugu. Njugu ema ne gigero go ute mane gidak godo. Koro ne gikawo gik okinyi to winy madongo ne dhi nam Kindu. Dhi omo rech ma gichamo to gi ma nyithindgi chamo. Koro rech ne biro ka mang'eny kabisa. Ma samoro rech go seche ma gitransfer ka gitransfer rech e dhogi ka gikete dho nyithindgi to moko ne lwar piny kendo mana rech madongo. Koro kae ne nitiere beneficial gimiluongo ni ecosystem mane ni ka en ni kata dhano bende ne yudo rech. Ka wapot koro ne waparo ni giringo gidhi nikech ne gibiro in July to ginyuolore nyaka October kae to gidok back to South Africa. Bedo winy mag mbusi e kar neno winy ma Oyugis gi e kindeno ne omiyo uma mar gweng' mar Akewa olandore kaluwore kod jolimbe mathoth mane timo limbe mar neno winy ma kamago ma bende jogweng' wacho ni ne yudore mana alworano kende e piny Kenya mangima. Jopiny e gweng' mar Akewa kaendi wacho ni bedo winy mag mbusi kaendi ne miyogi kony mapek mokalo kendo nyaka ne winy gi wek olal ok gisebedo kod yot. Wach winy gi nomiyo this place nokete map mar Kenya tourism map. Ma kata ng'ato kodhi adhi kata yamana London tikoni in white pelicans semidwa dhi neno. So this was the only place man inyalo neno gi. Apparently in about 3 places in Africa. In the whole of Africa. One nitiere South Africa, one was here, and I think West Africa there is also one. Benefit mane mbusi gi kelo ka chon ka pod wan mane primary school nwaneno ka tourist wasunge a Nairobi kendo ne gibiro gichung' malo kacha dho ndara kendo ne gibiro ka gineno ka nikech ne gin kod route map mane kelo gi kuonde mane ginyalo visit. Koro ka was one of the place mane gi visit mana nikech winygo. Kata odoko ni winygo ne dar tuduoge ka neno wino gi e kindeno, jogweng' wacho ni ne gin kod mor nikech welo mana timo limbe kanyo ne wegi kod lokruok ka osuru bende ni choko. Nwachiedo mwaketo gate. E thuolono ne nitie welo mane biro. Seche mane welo gi biro ne gikelo income ne the former Homa Bay County Council. Gima duong' kuom winy mag mbusi gi ne gin social birds. Gibedo kanyakla. Seche duto ne gin kanyakla. To kendo ka giwuok ok ang'e ni giwinjore nade.
ka giwuok to giwuok ka tedichiel kendo ka giduogo to moko kuongo biro limo kaka situation kama ne gidake chal koro moko biro to dok koro ka giduogo to kendo gichako giduogo kanyakla. Higni mathoth nyaka ne winy mag mbusi dar ka jogweng' maka ni kod geno maduong' ni chenro masani koro sirikal kokalo duol mochune kayo pi alwora ma nam Lolwe, Lake Victoria South Water Works Development Agency dhigo nyime mar kunyo yawo maduong' kod chenro mag dongruok mamoko ma gitimo nyalo biro ywayo winy mag mbusi mondo chako duogi. Gima duong' ma kumo winygi gihero pi. Gini seche ma ka gisewuotho to gidhi e pi. Koro pi mokelni en achiel kuom activity mabiro miyo winygi duogo. Kendo gima duong' madang' awach ni ago erokamano ne jok momiyowa project ni. Anyalo paro ni chon kane winje kanika ne en thim ma seche moko ne tamo kata jomoko chopo mondo mi otuom pi kae. Nikech yien gi ne dongo mano cover kama no chalo forest. Kuom mano wago erokamano ahinya ne jok mokelonwa projects ni. Aneno ka en gima nyalo medowa maendeleo mbele kata mana ni nyithindwa mwanyuolo matindo ma piny. Gibiro yudo matunda ma olos ni kanyalo konyogi mbele. Winje kaka ne biro kane welo ka biro to ka winje ka ne nitie to ne nyalo kelo lokruok. Nikech ka gibiro to kata ka giyudo kata ji 3-4 moko gima giweni no dhi konyi e odi. Ok gidhi weyi nono. Kama wantie ni endi higni mathoth mokalo ne en kama ywayo wang' jolimbe mathoth mane biro neno winy kido mag mbusi. Kata kamano okalo kod pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi winy gi nodar kaendi kendo chenro masani koro piny owacho dhigo nyime mar gundho kaendi jogweng' mar Akewa ni kod geno ni biro konyo neno ni winy gi koduogo mondo alwora mar kaendi obed yo mowinjore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwara Mugejwangi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyien mag migago odiochieng' ma kawuono soma na ote matin kende kapok walore gi sani. David Reyo Tieno wacho ni lal mar ji to winjo non malong'o Nyasaye emano reswa. Anyway aneni maler e dala maduong' ma Migori. Felix Okoth Gono bende wacho ni okoneno e yo makare ka entiere Kayole South. Nyakwara Mugejwang erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani machopo e giko mar weche manyien mag migago. Ibed kod odiochieng' maber kendo ibed kod ndalo maudong' matin gi mar mondo mi ka wago riti ne higa mar 2024 obo bedo ka warwako higa mar 2025 e yo makare. Oriti masani Nyasaye otelni ka an bende otelna waborado kendo e higa mar 2025. Nyinga Joyce Odur.